Ramogi kamana nyako kete Ramogi TV kan kanya sayo yeno choka chope chenro maro imore sa deke wange chap bange ang nagomba ka gi Charles Owino men jatend dag tudruok mar serikal kata NCC National Communication Center to gi Willis Otieno men okil kende jatend jatend Safina Party obrogomba ka yo chenro mar golo jatend piny Kenya Rigathi Gachagua afis en wach maler kosoyo gi yiego kosoyo Senate bro rese koso doy mabro rese to jopiny paro nango mane mbaka mobrogoyo e buch jopiny an kaka pile nyinga Trevor Ombija ndingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok ocha pesa magi weche manyien mawango. Constitutional threshold to impeach a deputy president is higher than a governor. So the standard is going to be almost like a criminal charge. Twak mar yalo wach mar gole apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua chakore juma manyien ka senators bende onyisi ni kik dhi e wuodhe pinje maoko. Ok ni golo conductor tiwe driver. Wachak process mar kaka wagolo Beruto mondo dhi dala. Gachagua odhi dala kabisa. Bang' od bura gole apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua koro rito chope Senate. Penjo maduong' en ni to mbele chalo nade ne Gachagua. The system ma wanyalo godo kata timo admission onge. The system ma wanyalo kata discharge godo patients ma already admitted onge. En midhiero ne jotuo moko kuom osiptende mag sirikal kaluo ni mar chuno ni gichul pesa gi giwegi eka migi thieth nikech pok orwakgi okumba mar SHA. Erokamano jaloko maro makawuonen Wilson Ochuka jakabuoch kobeta wachaka ne weche manyien kaendi ni od bura mar Senate ochaka yanga chenro mar twak mar golo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua e kom kendo ng'ado ni twak makamano ibiro tim e nyim senators duto ma ok komiti mar jokanya 11. E chenro no manenore kama okasi Gachagua biro duoko penjo tarik 17 dweni ka senators bende koro nyisi ni ok ginyal wuok e pacho kaendi nyaka twagno rum ngeso tarik 19 dwe mar 10 higa montiere ni. George Bati nigi ler mar wachni. Mana kaka yamb kalausi gedore kendo fwalo lep gi moyude yore e kaka nenore ka iriembo mapiyo twak mar dhi choko jalup jatend piny Rigathi Gachagua. We are going to handle a very heavy matter. We cannot have any senator heckling the speaker. As we go to this impeachment, you need to behave, Senator Wambua. Leave the chamber now. Martin ni secha pargareyo bang' jod bura mamalo thichoko jalup jatend piny Rigathi Gachagua Otieno manyoro. Andika ne ochwale od bura mar Senate kaka chik dwaro kendo senators ne ochako twak margi okinyi makawuono. Just add an extra day so that the accusers, which is the National Assembly, can have elaborate time to present their case, and also the deputy president can have the time to present their case. If we find ourselves that we are just done with witnesses, both the accusers and the ones that are being accused, the defense team, Honorable Speaker, if you are not able to debate, then we can come the next day, debate and take a vote. We should not then hurry this process as we hurried the last process, and it's not that we hurried it because we wanted. Many members wanted to contribute. I would really hate to see a situation where we end up the way we did with the Kawira case. Kato biro ni od bura mar Senate ne kod thuolo mar yiero e kind chugo komiti mar 11 mar nono weche momiyo koro ithichoko jalup jatend piny Rigathi Gachagua kata twak e nyim jo od bura duto. We have two options as per our standing orders to either consider this matter by a special committee or the plenary. The motion before us, Mr. Speaker, is a proposal to the House that we select 11 of our members. Senators no kwedo paro mar chugo komiti mar jokanya 11 kendo yiero ni seyo ma oketne Gachagua manyomiyo od bura mamalo thichoko ibiro winje lela e kinde twak mar jo od bura mag Senate duto. Pursuant to Standing Order 71, the proposal for a special committee is defeated. The Senate will therefore proceed with the investigation of the proposed removal from office by impeachment of His Excellency Rigathi Gachagua EGH, the Deputy President of the Republic of Kenya, in plenary. Koyango lai ma od bura mar Senate dhi luwo e twak ewi thicho oko Rigathi Gachagua, Speaker Amason Jeffa Kingi ochiko mondo karan mar od bura ochwal andika kawuono tich adek tarik 9 dwe mar 10 mar higani ne Rigathi Gachagua kod od bura mamalo
mondo gibi gichop e Senate kinde ma ibiro dwaro mondo giduok penjo kotenore kod twak mar thicho oko Gachagua. Honorable Senators, in line with the schedule of activities for an impeachment hearing and plenary, I hereby give the following directions. A. The clerk to issue invitations to appear to the Deputy President today, Wednesday, the 9th of October, 2024. B. The clerk to issue invitations to appear to the National Assembly today, Wednesday, the 9th of October, 2024. Kaluwore ni od bura mar Senate ni kod ndalo 10 mar twak kendo ng'ado bura ewi wachno, Spika Kingi bendo nyiso kweth mag Rigathi kod od bura mamalo mondo chwal duoko margi ne karan mar Senate wuok tich tarik 14 mar dwe mar 10 gani ewi gwelo margi mondo gibi gichop giduok penjo e od bura mar Senate. The parties to file the responses with the office of the clerk of the Senate by Monday, the 14th of October 2024 by 5 p.m. Bang' timo kamano, karan mar od bura mar Senate ibiro dwaro ni ochwal andika mar duoko mowuok kuom kweth mar Rigathi Gachagua kod od bura mamalo chieng' wuok tich tarik 14 dwe mar 10 kapok senators twak kanono ketho mitudo godo Rigathi Gachagua tich adek kod tich ang'wen mar juma manyien, ka Gachagua ibiro dwaro mondo chop e nyim Senate tich ang'wen tarik 17 mar dwe mar 10 mondo duok penjo. D. The clerk to circulate documents received from the parties, included the plenary hearing program, to all honorable senators upon receipt on Monday, 14th of October 2024. And the Senate shall then investigate the matter in plenary on Wednesday, the 16th, and Thursday, the 17th of October 2024. The Senate is accordingly guided. Kaluwore kod thuolo matin ma od bura mar Senate nigo e koloseo moket ne Gachagua kendo goyo ombulu mar thicho kata reso Gachagua, tend od bura mar Senate ogolo chik makumo wuodhe mag senators kadhi e pinje maoko. Jotend komiti mag Senate bendo nyisi ni onge bura mora mora ma ibiro bagi oko mar Nairobi, kendo buche te ibiro tim e boma ma Nairobi kochakore kawuono nyaka ngeso tarik 19 mar dwe mar 10 mar higani. Chikni en mar ni senators oyudo thuolo mar golo pachgi e twak e wi thicho oko Rigathi Gachagua e od bura mar Senate. Poni e kinde goyo ombulu senators ma ok tin ne 45 osiro okang' mar od bura mamalo, Gachagua ibiro thicho oko ayanga kaka jalup jatend piny. Poni senator thicho oko Rigathi Gachagua, inyalo tame mako apisi mora mora mar piny owacho kata chung' e lemo mora mora mar siasa, to bende ok obi yudo chudo mar aheri ma imiyo jalup jatend piny motieko thuolo mare mar bedo e apisi. E kinde ma od bura mamalo to nyosi nyiso chung' margi kendo thicho oko Rigathi Gachagua 281. E ndalo 10 mabiro wenge biro ng'iyo od bura mar Senate ka bende gibiro riwore kod jowetegi mag od bura mamalo kendo thicho oko Rigathi Gachagua, kata ka gibiro pogore kodgi paro kendo reso Gachagua. George Bati, Ramogi TV. Doho ma Milimani biro golo ng'eto chieng' tich abich mar kaponi ogaye mar doho Martha Koome biro chuoga put mar jong'ad buche adek mondo winj buche mag kwedo okang' mar thicho oko e apisi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. E buchego moriwo mano mar kwedo yo manyocha otagodo chenro mar kawo pach jopiny, okinde mag Gachagua ka otelnegi gi Paul Mwite wacho ni od bura nyo ok oluwo chik e tayo chenro mar kawo pach jopiny. Wacho ni Gachagua nyo ok omi thuolo mar luoko nyinge. Okay, let's do this. I will. On the basis, Your Lordship, is that the National Assembly is now functus official. The invitations before you, Your Lordship, seeks to interrogate the conduct of that organ that is now functus official. How do you conduct civic education and take to the voters only one side of the matter, the allegations, before you give the subject of impeachment the opportunity to state? Then you take both the allegations and the answer to the citizens so that they can make an informed decision. When giving directions to accede to our requests for this matter to be taken to the Chief Justice.
Wenge duto koro ng'iyo okang' ma Senate dhi kawo bang' od bura mamalo chwalo paro mar golo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua e apisi. Moko kuom jolony e siasa kod chike neno ni ponono ni od bura mar Senate ogole e apis, do to dhi wito oko okang' ma kamano. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino lero, okinde mamoko to wacho ni uma mar Gachagua e siasa ma pacho kaendi to koro chopo e giko. Juma achiel mabiro dhi bedo thuolo malach ne jalup jatend piny Rigathi Gachagua e kinde ma od bura mar Senate dhi rese kata goyo musmal mogik e sanduk mare e weche mag siasa. Bang' jo od bura 282 goyo ombulu mar thiche oko chieng' tich ariyo, od bura mar Senate dhi goyo ombulu chieng' tich ang'wen juma manyien. Ponono ni senators 45 oyude kod ketho moro amora kuom ketho duto 11 ma itudego, Gachagua biro dhi pacho. Gachagua kata kamano nigi ratiro mar dhi e doho mamalo poni od bura mar Senate othiche oko. Penjo maduong' en ni to bende nitiere geno moro amora ni bad migawo mar doho nyalo dhi reso yie mar Gachagua kuom nimo. Okil Kamaloka Danstan Omari wacho ni en kod geno ni doho mamalo dhi duoko Gachagua e apisi poni od bura mar Senate othiche oko. If Senate approves, then he will go to the courts. In the courts are not going to look at the tallying of the voters. The courts are going to look, one, was due process followed? Public participation. Article 47 will save Gachagua. That is one point. There was no public participation. Kata kamano, okil Kamaloka Ochieng Gor kod Kenneth Amondi to neno ni mar Gachagua oserumo. Biro bedo matek kabisa mondo mi court ma Kenya overturn the process. The reason omiacho kamano en ni interest mar court kabisa impeachment proceedings onego bedi kaluwore gi the process, the due process. Matiende ni in kaka deputy president benu mi chance mar keto response mari bende ne oyieni ma ibiro before the Senate gi wakindeni mowinji oterie do to kiwach gik ma jomoko osetimo. Iwacho acha ni an okela ka nikech kama to mae kaka duoko to kinya wacho ni ayie ni asetimo ma to nasetime nikech ng'ato notime. Nikech niwinjo ko wacho ni president be ne kane deputy kia no wewi IG kata notimo kama koro embo wachino timo kama nikech nosomo koro mano oseyie ni gino notimo ya koro mano admission koro ni part okapar ko dhie do to dhi to maybe Senate nya konye but Danstan Omari Ochieng Gor kod Kenneth Amondi owinjore e paro ni wach maduong' ma Gachagua nyalo keto geno mare e doho en wach mar kawo pach jopiny. King'iyo dwaro mar kawo pach jopiny kata miluongo ni public participation en gima court otemo wuoye mang'eny ahinya ma bende king'iyo ka nithicho Governor Wambora mane gimomiyo nodok office kane wacho ni noko penj jopiny wach. Kata kamano Danstan Omari onyono tiende piny ni doho dhi wito oko bura mar thicho oko Gachagua e wi chenro mar kawo pach jopiny ma owacho ne otim e yo mawethweth. The decision of the Supreme Court is that presidential elections end at the polling station. So, were those people who voted Gachagua at each polling station asked that question? So, on that one question alone, Gachagua will be saved by the court. Korka korgi, Ochieng Gor kod Kenneth Amondi yango ni geno makamano dhi muonyo pi nikech onge chik malero e yo malong'o kaka onego tim chenro mar kawo pach jopiny. Gima gidhi yiengore ahinya en mar dayo dho jopiny no. Gidhi wacho ni procedure gi time nokomi jopiny thuolo moromo mondo gi debate kata mondo gichiw pachgi e wachni. Koro gimnyalo wacho ni thuolo nok nitie moromo mar jopiny chiwo pachgi. Kata kamano court be biro ng'iyo ni parliament notemo within that short time ane gin gono thuolo machuok ane gin gono ne gitemo. Ochieng Gor medo lero ni onge kama chik oyango ni nyaka kaw pach jopiny e wi chenro mar thicho oko jalup jatend piny. Danstan Omari olieko ni ponono ni Gachagua odhi e doho bura mare dhi yware kuom thuolo malach gino madhi miyo bedi apisi nyaka yiero mabiro. The courts are likely to stay the decision of the High Court, of the Senate.
And the courts have 4 layers. Kenyans, you are aware about the BBI. It started from the High Court, ended at the Supreme Court. The impeachment motions for Wambora started from Embu County Assembly. It went to the Senate. Wambora was ousted. It went to the High Court. It went to the Court of Appeal. It went to the Supreme Court. By the time the Supreme Court was deciding the matter, Wambora had served his 10 years. So, we have now the drama going on with Kawira. The process started in Meru. It went to the Senate. The High Court stopped. Kawira is in office. When will this drama end? So those are legal avenues provided by the Constitution, and Gachagua is entitled to use them. E komachielo, Umari wacho ni kata ka od bura mar Senate othicho oko Gachagua kendo doho opuodho gol mare e apisi, chenro mar gole e apisi dhi miye mbi maduong' mar siasa. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Koro bang' od bura mamalo golo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua e ofis, oganda jo Kenya medo golo paro mopogore ka mamoko siro to mamoko bende kwedo chenrono. Kata kamano, moko kuom jo od bura manyodok ne Gachagua wacho ni okang' margi mar kwedo golo jalup jatend piny Kenya e telo en nikech ok gidwa donjo e lweny manie kind Gachagua gi jatend piny. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. 281. E ombulu maromo 282 mag jo od bura manyien siro thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua ok apisi. Kanyakla kod mago maromo 44 manyien rem thicho Gachagua osenyuolo mbaka malach kind jo od bura. Kama oting'o jo od bura mafunyola Wilberforce Oundo, moko ni ok neno moromo monyong'e mar thicho Gachagua. Sikuona anything of substance ambayo ingetoshelesha the threshold ambayo inafaa itakikane for impeachment. Ndio maana nilisema haina haja nipige kura kwa mambo ambayo haifiki kiwango kile ambacho kinatakikana katika katiba. Mana kaka jo od bura mamoko, Oundo wacho ni od bura ok ochiwo thuolo mar ng'ado wach makare bang' Rigathi pedho neno mage ne od bura. Giko ni bende onge ler mochiw kod jatend piny William Ruto kata jalup ne Rigathi gimomiyo gilarore kata pogruok e kindgi. Rigathi Gachagua was being condemned even before he is heard, and the same process was hurriedly done during the public participation. Even during when he came to speak to us, people were making noise, and the speaker was comfortable with that. He never even called out the members to keep quiet. He just ignored. Hajakuja kutuambia wamekosana wana wapi. Rigathi mwenyewe hajasema wamekosana wapi. Na pia huyu wote ni watu wa UDA. Jopinye County Manyeri kanyakla kod aluora mar Masa mar Kenya masiro Rigathi umnono kaka od bura nyorem neno ni Rigathi ler kapamba mowinjore owe thuolo kendo dhi nyime kod tije. Tumekasirika sana kwa wabunge kwenda kuimpeach Rigathi Gachagua pale. Mimi kama mbunge wangu sijakutuma uende kuimpeach mtu. Hakuna kazi imenifanyia. Alafu unaenda kuimpeach Gachagua. Wewe Mr. President, tunakuheshimu sana, lakini sasa umekuja sana. Hiyo kiti ya Deputy President hatuitaki tena. Kama Rigathi anaenda nyumbani, usiturudishie sisi kama watu wa Mount Kenya. Pea Oscar Sudi, Kamket. Ilikuwa ni aibu tupu kuona wabunge au watu wameketi kuongelelea mwanaume mmoja wakati vitu za nchi zinaendelea kuharibika. E County Manarok, jopiny oseyo jo od bura kaluwore ni nyogi chopo e od bura e gisiro nyokod miyumo mar thicho Gachagua gino ma jopiny neno ni girem timo e kinde matwak mamulo ngima ginitiere. Lakini ingekuwa mswada ya kufanya marekebisho mahali fulani ama mswada ya kutengeneza kama ni barabara, bunge ingejaa vile ilijaa jana. We are very disappointed with you. Ningetuma kila mwanabunge arudi kwake na ile hasira ya kutoa Gachagua, arudishwe hasira kwa ground yake kwa kuwa mwananchi wa kwao. E boma Nairobi, moko kuom jodak kod jotelo okoni jo od bura nyoti omakare mar manya chiel mar oganda magikoni koro nyocha chako duono. Absolutely no way you can be able to vindicate an innocent man who is looked for his wealth very creatively, and then you come out and accuse him. Koro nikech okoluchi kaka dwarore parliament otiyo gi teko momigi wach katiba mar golo mathicho oko jalup ker. Koro no thiche kaka Rigathi Gachagua onge gimoro ni atini no thich jo Mount Kenya. Jo Mount Kenya gina jo Kenya kaka jo Kenya. E gweng' makaluo
Jopiny thothgi opwoyo okang' mar thicho oko Rigathi Gachagua. En midhiero miwuoro ma wan kaka jomatindo nwaneno kaka Gachagua ng'ama ne ber ne Ruto sama ne giyierore koro duogo bedo marach ne Gachagua rudi kasi impeachment mar deputy president to nane noromo godo ok ni golo conductor tiwe driver ere kaka wagolo achiel dong Gachagua odhi dala kabisa Gachagua nochaji ahinya kata odoko ni od bura mamalo nyo thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua e apisi geno pok orumo ni mar od bura mar Senate biro yudo thuolo makende mar winjo neno modhi chwale nyime ma nyalo miyo seneta go musmwal mogik kata chak miye ngima kendo e apisi. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ler mar od bura, Nairobi. Mane mbaka mang'no go e buch jopiny koa kanyo to dhi ne weche moko mabutuch ka ni jakedo ne ratich oganda Bob Njagi en achiel kuom ji ma yande ondhi kod apisas mag obila kitudo kod jiwo tulo e kinde ng'anyo mag Gen Z ma yande otimore pacho ka indio. Bob mane oyudo thuolo mar twak gi jofwambo e boma ma Kitengela nolero kaka yande sirikal ma pacho ka indio sande. Owacho ni pod obiro dhi nyime kod kedo ne oganda jo Kenya e yudo ratichgi. To Bob en achiel kuom ji adek ma yande ondhi kod obila Kitengela e kinde ng'anyo mar Gen Z mane sundo piny owacho mondo owit oko chik mar omenda ma higani notene kod riwruok mar Free Kenya Movement. Their attempts to investigate the police have been distracted and hampered in order to cover up the truth. The Kenya police have violated the constitution severally, yet they are the ones who are entrusted with enforcing the same laws. The use of excessive force such as live bullets, water cannons, tear gas, etc., while concealing their faces to avoid identification has been the most modus operandi. This only points to the reluctance of government to undertake any meaningful investigations that will uncover the truth and reveal those who have been sponsoring the goons. My colleagues then dropped me off at Railway's bus terminus, where I boarded a matatu to Kitengela, for Kitengela. En route to Kitengela, the bus stopped at Mlolongo for some passengers to alight. It was then that four masked men, hooded men, got into the vehicle shouting, "Huyu ako na bunduki," while pointing at me. When this press conference was called, the DCC of Isinya instructed the AP commandant and the DCI Kitengela to come and disrupt a legal press conference invited by a man that has suffered in the hands of this criminal regime. We want a free Kenya that has got an accountable government, a government that is functional, a government that is going to to shape the future of tomorrow. Riwruok makedo ne ratich oganda e pacho ka e Kenya Human Rights Commission osundo riwruok mar piny mangima marango ratich oganda UN Human Rights Council mondo tamre yie gi kwayo mar piny Kenya madwaro ni okete obed jakanyo e kuku mar riwruogno. Riwruogno ywak ni Kenya osirem rito ratiro mar oganda kokale telo mar agoko, okang' mar obila rocho ratich oganda, mibadhi kod timbe mamoko ma ok owinjore. Kuku mar UNHCR ni kod pinje 47 marango rang'iny mar tayo ratich oganda e piny mangima. In the last 2 years, we have seen massive human rights violations with no accountability. In fact, when you look at the Gen Z protests, whereby, as we speak today, there are 60 or more Kenyans who actually lost their lives. But your guess is as good as mine. Have you had any case against any police officer? Please let me know. So the long and short of it is that based on the arguments that or the reasonings that we've given in this press conference, Kenya does not merit to have a seat at the United Nations Human Rights Council. Kenya okosebedo kaluwo orders me court. Gisetiyo marach kod sirikal kod DCI, gisetiyo marach kod Kenya Police kagi gichwalo kod weche moko moneno ka ok beyo. Waneno ka nyithiwa mang'eny osehiny gi polise, imako gi, inego gi, moko bende wa Kenya nigi ntiekro nyaka chieng' kawuono. Koro omiyo haka Kenya Human Rights kwa makre kod other civil society organizations wakwedo kendo wawacho ni Kenya onge good moral authority mar kwayo mondo bed a member of the UN Council. Bas wadhi yie moro machuok odogi weche manyien gi kede mabor ahinya.
Runway iko so clear. Mapilots wanaendelea kuhit high multipliers na kujiomosha na shabiki ya Vieta. Victoria Mwangi, I'm a home baker from Buruburu. I played the Aviator and I hit the highest multiplier. So I've tasted the win on Shabiki, and I'm definitely going to play some more because now I'm aiming for the millions. Jiomosha na shabiki ya Vieta. Hit the highest multiplier. Shinda 50k kila siku na 350k kila wiki. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. End month imefika na najua unapanga kufanya shopping. Acha nikuibie siri sasa. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Mpenzi package na inatoka Quickmart. 500 ml na Rumoro milk 104 down to 88 shillings. Quick Choice sugar 2 kgs 259 down to 239. Golden Fry cooking oil 3 liters 1050 down to 799. Soko maize meal flour 2 kgs mbili 268 down to 238. Ajab home baking flour 2 kgs 172 down to 159. Salt 1 kg 42 down to 39. Sunrise basmati rice 2 kgs 767 down to 636. Baraka chai 500 grams 245 down to 175. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa only 2,416 shillings, meaning utasave 541 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message. This means that you can go to Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket yenye iko karibu na wewe and you get to collect your product. Unangoja nini? Si ulipe saizi ka stock bado iko na enjoy discount yako. Citizen Duka, the home of discount. E chuny Homa Bay County, lokruok moro maduong' timore. Nuwawacho ni geno wa nyithindo som kama ler ni mano geno. Ondoa Kaunda Initiative oken mana chenro. En okang' miketo mar loko kit somo ne tieng' mabiro. We needed to have a rapid results initiative to do classrooms for our children. And this is what we call the Ondoa Kaunda classrooms. E botelo mar Governor ma Homa Bay County, Honorable Gladys Wanga. Chenro no kelo kanyakla ji, jotelo mag gwenge, jonyuol, kod jopuonj. Local. Materials. Local. Sama chieng' podhe odiochieng' machielo, e dala ma Homa Bay, geno mar bedo gi ngima maber e kinde mabiro nenore maler e wang' nyithinde. This team has done a very good job. They have used their resources well. The Ondoa Kaunda Initiative, Tich Ang'wen, chakre sa 12:30 odhiambo, mana e Ramogi TV. Kik bai. Warwaki kendo kapok wadonjo chenro mar buch jopiny wanyisi weche mosebedo ka timore pacho ka ni jotuo mamanyo thieth e osiptende mag piny owacho kaunti ma Migori chulo omenda mar thieth aching' kowuok e ofukegi. Maendi nikech ok ginyal tiyo kod okumba manyien mar thieth mar SHA manyocha sirikal oyawo. Jatend migawo mar thieth e kaunti ma Migori Caleb Opondi wacho ni onge kaka ginyalo rwako kata golo jotuo e osiptal ka gitiyo kod okumba mar thieth nikech ok oti. Gino momiyo koro chuno ni jotuo nyaka ti mana kod pesa gi aching'. Pek osebedo mar tiyo kod okumba no ni mar kata jopiny ma ikonyo gi nyamrerwa e ndikruok moko kuomgi pod onge gi omenda mar chulo okumba no. Our team registration process, and we are even using our CHPs, that is the community health promoters, manegweng kagi register in their households. And kise register, so you cannot go beyond registration. But the system ma wanyalo godo kata timo admission onge. The system ma wanyalo kata discharge godo patients ma are already admitted onge. Nenore ni at the national level the system maybe ose collapse ma ok nyal kelo nwa mondo wanek ni to wanyalo register patients nango kata mondo wanyalo discharge patients nango.
Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ochako chenro mar yawo ayanga klese mag jopuonjre mag ECD maromo 163 mane oger gi sirikand kauntino e wards 40 kendo muonyo omenda maromo $163. Gedo mag klesego jopuonjre mag nasari ne sirikand kaunti ma Homa Bay ochako dwe mar 7 higani e bwo chenro mar mong'ere ni Ondoa Mabati kaka yor neno ni jopuonjre mag ECD osome lwasi makare. Wanga manotele chenro mar chako yawo ayanga klesego e skund primary mar Asumbi Mixed e kar chung' od bura mar Angwe okoni jopuonjre koro nyalo chako tiyo gi klesego ayanga. Tie joma penjore ni to nyawang'ae biro mana launch class achiel. Oyo. Kawuono biro chaka ayanga launching mar 163 classrooms across Homa Bay, done over the last 90 days. Ung'eyo ni Department of Education ka ene mokonyo piny. Mama kawuono wadonje buge madongo ndoko mondike nying jomoko. Kawuono Homa Bay County odonje buge no. Ng'ama nokwongo ndike nyinge bugno thurwa ka iluongo ni Letomboya. Kano bedo gi lek mar infrastructure mokelo Homa Bay District Hospital, mokelo Homa Bay High School, Ondoa kaunda classrooms gi nyikwaya mane bi nyuol gem ka ne som kacha somo koso som. Jopur kod jolony mawuok e kuonde duto mapacho kaendi dhi nyime gi twak ewi ber mag rito kit kothe mag cham machon kaka yor rakruok gi lokruok mar chal mar kor lwasi. Kaka Millicent Adhiambo leronwa, kodhi machon go iyango ni nyalo loko kit pur mapacho kaendi kinde mabiro. E dero mar kothe manyando Community Seed Bank e kaunti ma Kisumu, kama bende nyasi mar adek mar nyisruok ne kothe kod kit rito chiemo machon dhi e nyime. Jopur kod jolony obiro kanyakla gi duol achiel mar puonjore e wi rito kendo nyayo kothe machon. Maya jopur 2,000 joyuoro e nyasi ma higani gi siso mar nyiso kit kothe machon ma gin godo moting'o mag bel, kal kod mag alode mopogore. Biro mar kothe molose lony manyasani osemiyo kothe machon lal nono mae koro miyo jopur sani wuok oko mar kedo mondo oganda orit kothe machon gi mawachore ni e kothe manyalo kedo gi lokruok e futo mar chal mar kor lwasi pacho ka. Koro gin alode matindi sani ji ohero to kendo gin alode mano mapidho chon to kendo gin kothe mwanyalo yudo e yo marais kabisa mok itiyo gi yedhe moko manyalo kelo sida kuom tuo matiyo biro yudo ni ji oyudo kansa, ji oyudo ang'o. Kaka yamo lokore ni iyudo ni kotho kipuro bel kata kal machon to iyudo ka bel gi kal no timo maber moingo oduma masani. Kopogore kod kelo chiemo moromo, jolony kod jokanyo iyango ni kit kothe machon gi nigi ndhadho mowinjore ne del kod ngima dhano manyalo konyo e geng'o tuoche moko mopogore. Kothe machon gi be nigi nutrients ma gikonyo go del, gijiwo del, gikonyo tuoche mopogore opogore kaka tuo mar kata kansa gini, gikonyo kata mana tuoche kaka mag sukari gi. They are very resilient, so they're not only the crop for today, but they're also the crop for tomorrow. They can improve the health of people, they can be grown under agroecological and agroforestry systems. E sama jopur biro kanyakla mar sumo paro kaka inyal ket chiemo moromo pacho ka kokalo kuom kothe machon mag nyaluo, yamo mar kelo lokruok e sekta mar pur bende kutho mar neno ni alwora marwa onyuolo chiemo moromo gi kit pur makare. Kaka mipango ma sirikal oketo kaka mar golo chik mawacho ni ok ginyal share and exchange seed. Koro wa expose farmers wa to these issues mondo ka giseng'eyo to gibro take control of their indigenous and genetic resources. Kwa promote indigenous food, it means ni demand mare ntiere. Kaka sani kwa sensitize ji ber mar kal, ber mar belgini. Matiende ni demand mar belgi kal di increase. To ka demand ne o increase, matiende ni nyaka pure. Mana matiende ni kodhi ne nyaka yudre.
Koro mano e the long term goal ma wan go. Geno koro nitie ni kokalo e nyasi makamagi, paro ma oganda sumore biro miyo kothe machon mag nyaluo ok bilal to gibiro nyuolore kendo ginya ka chike mopuch bende ibiro losi mag bero sekta mar pur pacho ka ne ngima makiny e yor nyayo chiemo moromo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Nyando, Kisumu County. Jatatije manyien e riwruok mataya adhula e pacho ka FKF Patrick Korir nochako tich ayanga kawuono. Korir norwake gi apisas mag FKF e log tich mar riwruogno yo Sarani. Nosingo ni obiro rieyo sekta mar adhula, kosingo ni jokanyo duto e sekta mar adhula no e weche dhi bedo mabeyo. On day one, really my assignment today was just orientation, to get used to this seat, get to meet the staff, get to meet the departmental heads, get to understand what they're doing, and I can chip in with ideas here and there if need be. Otherwise, it's going to be as seamless operation as possible. How things have been done will continue for now. If there's going to be any changes, it's going to be very gradual. There'll be timelines to what we need to achieve. Piem mag riembo ndigni mag laro simbo mar Afrika nochakore ayanga kawuono e boma ma Eldoret. Piem mokwongo nochakore saa 3 okinyi, kamano ne en rang'iny mar rowere maraga. Bang'e no, piem mar jok ma donjo nodhi nyime ka joloch noyangi e kidieny mopogore opogore. Charles Kagimo mawuok Uganda ema notieko thuolo mokwongo korka jok machuo bang' loyo jopiem mamoko 68. Piem mar jok mamine Lucy Young mawuok South Africa ema nobedo jaloch. Giduto ne ginyiso mor margi bang' yudo loch e piem mag Afrika go. In position 9 and the intermediates, 2-kilometer intermediate 2, load Victor Kujo Akbali from Ghana and Abdunur Lubega from Uganda. Chukwaka Andrew in third on that list. He needs to work harder to get closer to the top. I think I had extra wings because actually today is Uganda's Independence Day. So we are celebrating, I think, the 62nd independence exactly today. So that really powered me up. And I've lived in Iten or Eldoret or rather Kaptagat. Absolutely love the time trial discipline. Being a triathlete that you would do for Ironman and half Ironmans. So me and my time trial bike are good friends. And today just from the get-go was awesome. Just felt strong, felt on top of the power. Mikono ni kitu ya maana na ni ya muhimu sana kufanya kazi. Juu hata kufuga turosa kama hii singeweza. Lakini baada ya mwaka moja, mwaka mbili hivi, nafsi karudi nomo. Sikaanza kusense. Na mimi nikasema sasa maisha yangu imeonekana kama imefika mwisho. Sasa nifanye nani? Hakuna bibi ama mtoto ama nani nitategemea, nijiamini. Hebu nikwambie ndugu, hakuna mwanaume anaweza nishida kufanya hii kazi ya kulima. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mono makodueta, mono nyasaye.
An Rosemary Ogonya, dimondo yud wenda ni kaka skiza kodni, dimana star aboro achiel star adek angwen adek hash. Uparie niya, Ramogi TV en audio wer duto te. E chuny Homa Bay County, lokruok moro maduong' timore. Nwawacho ni genowa nyithindo som kama ler ni mano genowa. Ondoa Kaunda Initiative ok en mana chenro. En okang' miketo mar loko kit somo ne tieng' mabiro. We needed to have a rapid results initiative to do classrooms for our children. And this is what we call the Ondoa Kaunda classrooms. E bwo telo mar gavana ma Homa Bay County, Honorable Gladys Wanga, chenro no kelo kanyakla ji, jotelo mag gwenge, jonyuol, kod jopuonj. Local. Materials. Local. Sama chieng' podhe odiochieng' machielo, e dala ma Homa Bay, geno mar bedo gi ngima maber e kinde mabiro nenore maler e wang' nyithinde. This team has done a very good job. They have used their resources well. The Ondoa Kaunda Initiative, tich ang'wen, chakre sa 12:30 odhiambo, mana e Ramogi TV. Kik bai. Président Benjamin Muteba. Tumane nyapora moga jwange chenro mar tiedero wawuoye jaduong' Josaki Okalongo mabende en band leader mar band maduong' miluongo ni Zaiko Langa. Isegolo thum kaka system ya benda Dede nitiere kanyo. Tume madongo ora ng'eni ngima gi chal nade ne gichako kure to gisechopo kure sama wawuoye ni. Owacho mane tiedero ka. Pink design Martani. See you there. Makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nietelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Wand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwanyo jodala wate odogi ohala. Gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre sa 1:45 otieno. Une wang sai chenro mar buch jopiny wantiere gi wendo modhial kaendi. Charles Owen en jatend dag tudruok mar serikal kata NCC mar end Safina Party. To kamana nyako miwa sechegi. Charles abro chako kodi wach mar golo Rigathi Gachagua e ofis ni. Ineno nang'o? En gima ber kose en gima rach? Ng'eyo. Wan wadwaro every time kaluwore gi demokrasia ma wan godo. Nyaka wabed gi sirkal. The constitution marwa wacho ni nyaka wabed gi president gi jalup mare. So kata ka Gachagua owuok, pod nyaka wabed gi deputy president. So owuok
ok owuok nyaka wabed gi deputy president, but gima ji dwaro en ni ker gi jalupne ber ka gin joma winjore wach, joma tiyo kamoro achiel. So ka tiyo kamoro achiel otamore, to sirkal nyalo bedo gi shida mang'eny e dongruok mar sirkal. Wach gik mang'eny, ing'e ni jalup president iwacho ni en president in waiting. Jalup president nyalo bedo president depending on circumstances. So gima ng'eyo en ni whether Rigathi nitie or odhi, but nyaka wabed gi deputy president. Kod en gima rach kata gima ber to koro ok lichni. Ing'eyo sirkal en mar ng'ama oyier mondo obed ker. Mane sirkal, iloso sirkandi, ibedo gi jalupni, ibedo gi ministers magi, iyiero jotije mag sirkal mondo itigo. Mano iwinjo kiluongo ni government mar ng'ane. Emomiyo ma en government basically mar Ruto. So kako bro tiyo motieki kaluwore gi wach mar uchumi mar piny, security mar piny, dongruok mar piny, e kaka ji bro value chieng' moro kotieko tich. Iwinjo ka ji mang'eny pod wuoyo kuom Kibaki. Iwacho ni Kibaki notiyo maber, uchumi nodhi maber. Iwinjo ji mang'eny be wuoyo kuom Uhuru, ni Uhuru nokawo loan mang'eny omiyo wa baden otimore nade. Omiyo kata mana ker masani kaluwore gi kaka otiyo, kopo ni wuoyi ni odhi to kelo ng'ato to tiyo maber, to bedo abeda gi historia maber. To ka wuoyi ni odhi to kelo ng'ato to tiyo maber, to nyalo miye bende historia malach. Omiyo wan kaka jopiny, kaka oro jotich nanga, wan ok wadwa donje e ng'iyo mar wuon piny gi jalup mare. Nwach mokwongo sama iyiero to uwinjoru ni wadwa dhi tiyo kamoro achiel, uringo gi ticket achiel. Omiyo kukosana in the process, wan gima wadwaro en mondo sirkal oran mondo tich odhi mbele. Okil, gini en gima ber koso oyo, nikech nitiere joma wacho ni chal ka gima iweyo jalup jatend piny Kenya gi wich liech, ni koro en machalo ka gima en mokelo kethruok te mosebedo. Ing'eyo ni gima timore kae en ni Ruto manyo legitimacy. Otemo dhiro ne jomoko rem mare. To rem mar Ruto ni jenzi nosegole oko. Bofwedho ni ng'ani tich osetamo. Koro nokwongo wacho ni cabinet mare mane rach, bo dissolve cabinet. So jopiny nokowinjo wachneno. Legitimacy momanyo nokoyudo. Odhi omo Baba Raila Odinga mondo tae. Baba be okomiye legitimacy manodwarono. Kidwa king'iyo Raila en kama en nus koni, en nus oko. Koro legitimacy no pod onge. Koro sani not ne giparo ni ka giwito Gachagua mondo jopiny, nikech Gachagua be ji ok ohero, en ng'ama timbe ne osebedo magalagala. Giparo ni maene nyalo kelo jopiny, koro umiyo target ng'ama ugeto mondo jopiny omor ni oriemb ng'ama duong' e tich mondo Ruto legitimacy. Ok bi timre. Koro gima duong' kata king'iyo sami do gol Gachagua ni, king'iyo gik mondikne ma National Assembly ondiko, tipimo gini magi bende gin adier gik minyagolne godo jatend piny kata jalup jatend piny. Nikech en ground miluongo ni gross misconduct. Ok misconduct. Nyaka obed gi misconduct ma gross, marachie moloyo. Tachiel kachiel king'iyo gigi te ondikne Gachagua gi chik, ok ane gima constitute gross misconduct. Nitie madongo malich ma Ruto osetimo. Madine bed ni en wach mar sheria. Ruto madine nitiere sani e bao doko gigi. Nikech nitie yawuoyi manosenegi. Nyaka Rex wuod Karachuonyo notho basani lo. Nitie yawuot Alego Siaya moko yawuoyi adek manoneg bende mana Siaya ninde bao sani. Wan gi joma nomaki. Joshua Okayo wuod Luo ma en president mar jopuonjre mag sheria. Nomak bo wit mana Maragwa River. Bob Njagi gi Lange yawuoyi ariyo ka nomaki. To nitie yawuoyi mang'eny magi mana joma nyawacho machuok. Koro king'iyo ni rach mosetim, ang'ama kelo Adani Kenya ka ok en Gachagua. Magi gik ma jopiny ywaknegi. Ng'ama okelo Shi gi Sha masani itime yo marach ma jopiny winjo rem. Nitie joma nyako osetho nikech ok ginyal yudo dialysis sama ne dwaro mondo giyude. Nitie ji mang'eny man gi tuoche mag del mok nyal yudo services e apise mag suptande mag sirikal kata ma private nikech NHIF magi nok ti. Koro ka nitie ng'ama onego bed ni golo sani gi pacha en William Ruto. To ok awach ni Gachagua ber. Gachagua, king'iyo rach mar Gachagua,
gik mane Gachagua osebedo katimogi te notimogi kopuoyo godo Ruto. Gachagua nowacho ni pass finance bill, kendo wacho ni joma ok bi wabunge mag pass finance bill ok biro development e constituency magi. Mago dong shareholders. Gachagua nochako wacho ni sirikandwa ni ok odwa Raila gini, ok odwa ang'o, aketo nyaka mtego. Ogeng'o. Ng'ama nolombo ga sechego ne en Ruto. To gigi notimore higa achiel mosekalo. Jok mane pamo ne Gachagua sama nowacho gigi ne gin Ruto gi Lange. Sani koro nikech imanyo legitimacy ne sirikand Ruto, iwito Gachagua oko. En bo dhi adhiya, wach no dong, en bo dhi. Tich osetame, ne gitiyo marach gi Ruto. To an gima wacho en ni kata Ruto ne owuon. Gi dhoge ma miriambo no. En bendo dhi. Nikech shida mwan godo e Kenya ka. Gima kelo chakruok mar shida te mwan godo e Kenya ka. En gima iluongo ni gowi mabandia. Ji nokawo gowi gi nying jo Kenya, to ji pod kawo gowi gi nying jo Kenya, to gowi no onge project mino kitimo godo. Gowi no pesa ni moko ok chop Kenya kae. To ng'ama sign gima iluongo ni presidential warrants mondo sirikal ochak expend pesa. En rais, ok en deputy mare. Koro anano ni maine matero Ruto moluoko nyinge. Gi Gachagua ni. To Gachagua to osedhi. Ok ane ka nitie nafas kuma jogi dhi rese kendo. Owino jatelo temo loso nyinge kaka okil wacho ni. Okil ing'en jasafina. Ng'en ng'ato kosebet e opposition or prepare to take over government. Nitie gima owacho ka owuoye gimoro ka ni social health insurance fund. Ing'en okil, in ka ng'ama okil idwa ni sami ing'en muda in muda lekwa. Ng'a lekwa en piny malich. Piny jo Karagai. Mane kama ni ipidhe yowuoyi. Gimon. Kane pod wan imbo. Omiyo jalego in gi an. Mano malich matamre gi nono. Kata mana Raila maluo hero en mano kewa. Omiyo kwa bet ka wadwaro ni wawacho gik moko motegno man gadieri. Akwayo ni mondo inyis jokanyanam ni mondo ji oringo dhi o register gibed gibed members mag social health insurance fund kata social health authority. Gimomiyo wadwaro ni mondo ji o register en ni sheria no osekalo, omiyo koro waonge gi NHIF, sani wan gi social health insurance fund. Sani ne ji milion 9 ogol e social health insurance national health insurance fund NHIF to ter e SHA, social health authority. Andi nongo ka ji mano obedo moved gi ng'eny gi ok gidhi gi families gi. Idwaro ni mondo kisebedo moved or kata ki register tidhi nyaka gi family ni. Mbele ka ni idwaro ni mondo ibed gi kikonyuomi, nyaka ibed gi marriage certificate, nyaka ibed birth certificate. To no duok piny matin ni kata chief nyalo ndiko ni barua ma ng'ato gi chiege dala mondo rwaku e system no together. Ting'e ni ka ok ondiki kata ka ok ondikori e social health, ok indiko family ni tindikori wuon, kidhi ok inyal yudo chief. Omiyo kil daher ni mondo nyis jalego gi joluote ni onge gima nyalo biro manyien manya bedo maber odiochieng' achiel, but en ema koro wan kode. Omiyo wa encourage ji mondo ji obed registered. Ka ji obedo registered nyiso ni sama koro sirkal biro oro pesa e health centers kaluwore gi population of jomotimore nadi mondikre. Koro wa encourage jowa mondo dhi ondikgi. Mar ariyo, president nyaka los nyinge okil. Onge ng'ama nyalo bedo jatelo. Ma e tam mare mokwongo. Nyaka otem mondo los nyinge. Amor kiwacho ni nohol pesa mang'eny to gima pesa ni otimo onge. Wate wang'eyo ni wasebet ka sirkal thagore gi chulo gowi. Wik ka wik sirkal chulo karibu sirkal nyaka many karibu bilion 40 machulo gowi. Ing'eyo ni kata mana gowi mane maduong' mar bilion 2 manyicha sirkal ochulo. En gowi ma jomoko be wacho kata ni gima ne pesa no timo gi kia. Auditor General nowacho mano. To waduto at the end of the day wan jo Kenya. Okoripo waketh pinywa. Nwach walarore. Ka ng'ato oseyier ofis to wamiye nafas to tieko tam mare. Gimoro be no encourage jo Kenya ni joka ombulu. Jok makoro wang're ni Gen Z matindo gi ka ombulu. To gibed ka gibiro gibed kaka wan. Wach wan gi okil wan jo kabila. Inongo kwago kura to agombo na kura ne kabindwa.
Ma mano gima pok olokore ukabila ni. Pok olokore be ng'e ma. Pod en kaka ne. Magata wach mar Gen Z mowuok sani mane giwacho ni gin kabila gi kia. Ne nitie miluongo ni common enemy. But ka kuri tero jo Kenya podi no dhiyo go kura. To ji bro mnago. Mano miyo nyinjo ng'ato wacho ni Mount Kenya oken Okuyu. Mount Kenya en oket nying Kenya e godno. Oken Mount Okuyu. En Mount ang'o? Kenya. So gimwan wawacho en ni kaka president obro tema mondo olos nyinge. Rach mar ng'ato loso nyinge to onge. But ibro pime, obro bedo gauged kaluwore gi kako timre nade otiyo ne jopiny. Omiyo gima nyalo wacho en ni ji te kaka jo Kenya okilo yiene wacho oja party moro oyiene mondo campaign, but okil sami campaign to kik iketh gimoro manyalo miyo dhano safa makiny kelnwa shida. Mano miyo kata ka Gen Z ne demonstrate no wacho ni at the end of the day constitution wacho ni yo minyalo golgo ker en mana through ombulu. Ok wanya bukre ni wadwa golo ker gi thuoni office. As to king be ne giwacho ni gin faceless, gin nameless. Koro kata kigole to ng'ano makawo piny onge ng'ama nyalo kawo piny. Omiyo ji ritarit nyaka higa mar 2027. Gimomiyo wan gi multi-party democracy en ni ka gimoro timore marach, you are allowed to say it. Nwach mano be manyalo tero ji to speed to ensure ni nitie balance. Ok wan kod chon before 1614 ne wawacho ni wan gi gimiluongo ni state of nature. Maka koso ni wagore agoya. Ne onge ka police, ne onge court, ne onge sirkal. To ne nitie gimiluongo ni the Treaty of Westphalia. Mano okelo arms adekgi. Okelo state, nokelo gimiluongo ni state, sirkal. Kosekelo sirkal, to kelo doho, judiciary, to kelo executive kama president nitie, obila, to kelo bunge, gimiluongo ni parliament. Mondo kel gimiluongo ni balance of what? Power. Okay. Makwako sana, itera ka yore ma ji dhiye. Koro ji gore. Okay. Wadak kaka animals, masimba riembo wadgi to chamo. So gima timore en ni wan gi systems ma must work. Do parliament nigi tije, judiciary nigi tije, executive nigi tije. Okay. Ng'ama wacho ni ka executive to marach ni to uma mano to onge. Okay. But nyaka wa support sirkal by all means mondo kata ka chieng' moro sirkal moro biro kata ka sirkal mar gi wegi ema biro higa mabiro to ripo gibi kik gibi sirkal to ginwang' niya ni yore ne ji owang'o lam te, ne ji oturo gik moko te, ne ji oketho gik moko, you start afresh. Nyithindo ok dhi e school. Sani neno Haiti, nyithindo ok dhi kata ang'o. Ok dhi e school. Omiyo ok wanyal chopo that level. Okay. Wewe nyaneno okil gini en loso nying kosen koso bidhruok e siasa kosen mana ndhoga. Nikech jatend piny Kenya ema ochung' malo kawacho ni anto jalupna ok ne kale gik moko mana kale. Koro joma seyo gweno to seyo gwang' wacho ni koso jalupe mane rach nikech nokoso bidhruok. To koso jatend piny ema rach nikech koro ndhogo wadgi. Aneno ni jatend piny ondhogo nyawadgi. Nikech gik miwacho ne Gachagua kaka nakodi. Magi gin gik ma Gachagua ne timo mondo lomb godo Ruto. Ruto ema ne beneficiary magigi. Sama nowacho ni okelo Raila Mtego e State House. Ng'ama norito. To notemo mana rito Ruto. Raila kone chal mana dui. Sama nowacho ni Mount Kenya ka indi wan gi shares gipogo piny ka dwarore. To wacho ni ane kiongozi mar Murima. Dong nowacho man Ruto bed mos king'e ni kuchi arito di. Koro en ng'ama gik ma king'iyo gik mani ng'ane motivo momiyo notimo gigi. Ne en mar defend Ruto. To kuma pogore gi wadwa Charles en achiel. Ing'eyo ni sama kata wacho ni SHA gi SHIF nigi shida. Sama idwa roll out program maduong' kama e. Onego bed ni iseketo gimiluongo ni transitional mechanisms. Madhi neno ni sama wawuok e SHA kwa dhi e SHIF ni. Nitie jok mane tiyo wawuok e NHIF kwa dhi e SHA ni. Nitie jok mane tiyo gi NHIF gi. Jomoko kuom gin joma tuo malich. O en tuo ma ken ng'ama ne dialysis. Sama odhi mana bag wik ariyo kata adek moko. Nyaka odhi mana dialysis no. Ma kok odhi. Ng'ani nya wito ngimane. To ngima mowit kata ken ngima achiel. En ngima ma ok nyal yud kendo. Koro an awacho ni Ruto tich osetame. To kara sama wakosoa Ruto di. Wan ok wach ni civil service mar Kenya ogore piny nokwadware. Kech structure mar sirikal men civil service. Institutions magin odogo.
Wano pok winjo kata kabiro ka wacho ni Martha Koome otimo gimoro marach na gora kode. En kaka civil servant. Pok winjo ka winjo kana wuoyo kata ne ati PS moro. Ana wuoyo ng'ama pim kode siasa. Mane kuma policy ma structure mag civil service gi de implement ga. Ng'ama otelo ne structure no en ng'a. Ng'ama set out policy mag sirikal en Ruto. To Ruto ni gima otimo ne jopiny. Yeni lit na inya kata ka yawo ni WhatsApp na sani kawuono. Jok moseketa mane grube. Ma ywak mana ni awa wuonwa ni tuo, minwa tuo, wadhi ang'o, NHIF ok ti sani, onyiso nyaka wachok pesa. To magi gin dhano madier. Ng'ato nyisi kata kripa na riambo, wamiyi pichni mage, anyisi nyingo osuptal ma entiere, ichul kata osuptal kanyo direct. Jopiny inyore. Koro kani dwa wuok e NHIF kidhi e SHA, ne nitie mechanism mane giketo diere ka ni wadhi transit nade kwa wuok koni to wadhi koni. Mondo jok matuo madwaro thieth, ng'ani kotho, kata chieng'a koro gino tiyo maber, ok bi konye. Kech ok en jogi nok chul ga NHIF. Ne gichulo ga NHIF. Ne gin up to date. En sirikal ma wuok NHIF kadhi e SHA gichi. To wawuoyo kata jok ma ondik jo JSS, nyithindo matindo ma ipuonjo JSS. Gisani kata structure mar JSS no, ng'amunge malong'o onge. Jopuonj mag JSS mang'eny pok ondik tich. Mano kawo kaka interns. Ng'ato somo nyaka university osebedo oko higni 15. Ichule siling 17,000 kende. Dine bed ni sirikal biro gi mpangilio, mano en Ruto, mano wacho ni en Ruto. Ok abi blame Gachagua, nikech ka jodhi e cabinet, ng'ama chung' kotelo ne cabinet, ma chair cabinet no, en Ruto, ok en Gachagua. Koro shida ma jopiny winjogi, lit ma jopiny winjogi. Ng'ama ochung' ne litgi iluongo ni William Ruto, ma en jatend Kenya Kwanza. Mage jok mon wagorego. Wano ok wapimre teko gi Amri Jeshi, ok wapimre teko gi judiciary, bok wadech kata gi Wetangula. Bunge jopiny nosetiekre godo. Koro gima onego bed ni wanyiso jopiny ni gimoro amora mitimo e piny ka, Kenya ka, en gima onego bed ni timo mar gero japiny to the best interest mar japiny. En ber mane mar japiny morango. Mara sami wacho ni koro wadwa discuss bunge ka wadwa discuss golo Gachagua oko. Tipenjori niya, to golo Gachagua oko ni, to dhi konyo jopiny gang'o gi sani. Ber mane, priorities kwang'iyo. Kawuono jo bunge no dhi e bura. Nok giyudo kata quorum ji 50. Nyoro sami golo Gachagua, ne gin karibu ji 300 gi wiye. Ang'o momiyo sama gini pango kombe mag gi malo ka to quorum ne yudore. To sama bunge onego bed ni bet piny mondo wuoye gimar jopiny ni. Gionge sama ji tho e suptal. Sama dekteche dhi e strike ni. Sama Dani kwalo airport wani. Sama chief gi SHA osefail ni. Mage gik ma jopiny odich godo. Kiseneno ni priorities mag jopiny ni maber. To Ruto nyalo timo gimodwaro. Onya appoint kata mana wadwa ni. Jana nyiso ga joluo mane UDA. Ni sama udhi support UDA ni. Kata jo ODM modhi tayo sirikal konyo Ruto tayo sirikal magi. Ana penjera ni to undu dware ang'o? Udwaro mondo yud maru mar kombe mubeteno. Koso dwaro timo tijni mar konyo japiny. To gin minimum mage mupenjo Ruto ni wanto mondo watate sirikandi ni ora ni timno projects makama gima ithurua. To kamano ok nyalre. Ana sechiwora. Ana wacho ni ng'ama napime godo president deputy president en Gachagua. To chal mabinda lego eroseire. Ore joge mariembe an poko choma tir. Kech debe na piem kode no biro debate kode ka jopiny neno mana gi wangi ni ng'ama wuoye gima affect the people's agenda en mana Willis Otieno ni. Gachagua wasetiekre go. Koro odhi omanyi kendo ng'at machielo mopanya miye legitimacy. An anyiso Charles Gini. Joma ne UDA. Ente sante jatich sirikal ok anyalo wacho ni UDA. Jo luo mane UDA ka nyisuru mondo miu running deputy. Gisani ma rot sirikal osewuok. Kama nok nyalre to waduogo wapenjre ka joganda. Ni to wanto wanyalo chopo nade kumo ni chudho mantiere. Wawuok chudho ni nade wachope point B. Kik bed ni wa support ng'ato ni awadhi kodwa nyalodia. Kech kane ng'iyo bunge nyoro. Joma ne wuoyo motegno magike remo Gachagua ne mana jo ODM. Be ng'eny ni mana jo luo MPs. Gidhi yudo ang'o e gini. Nikech golo Gachagua tok dhi tatua gowi mabandi ya Maruto kawogi. Gope mabandi yake nochako kawogi gi Uhuru. Ruto ne ndiye jalup mar Uhuru. To gi sani kata higa ni bang' finance bill nobedo impeached. Ruto nowacho ni an adhi kawo gowi mar 1 trillion. 1 trillion noago kanye? Project mane midwa timo gi 1 trillion. Nyiswa ndara mane midwa geri mondo jopiny mawuok e gweng'no odhi obed kanyo kaito tingni mabiro loso ndara no. Kech gope mabandi ama jogi kawogi.
e gima hinyo japiny ni kabisa nikech nyiso ni pesa ng'ato kawo gowi mabandia gimomiyi en responsibility mar chulo gowino to komiyi project ma gowino dhi finance koro mano hinyo jopiny ahinya to Ruto mochung'ne mano. Okila nahero dwoko gik moko with facts. Gowi manyicha Ruto dwa kawo mar 1 trillion onge. Budget marwa ma 2022-2023 Uhuru nokawo 1 trillion. Budget marwa ma 2023-2024 sirkal nokawo 700 billion less kod 300 billion manokete less than 300 billion. Projection mar 2024-2025 nyocha en ni sirkal dhi kawo 500 billion. Reason momiyo mano ne timore en wach finance bill ma 2023-2024 ne nitie adjustments mondo waboro locally more than external. Bill finance bill mancha watimo mancha bedo rejected ni bende dhi miyo koro wadhi kawo 500 billion. Sama ne finance bill obedo rejected ma sources mag funds otamruok ema koro Ruto wacho ni kaluwore gi projection marwa because finance bill koro onge wabro bedo gi huge budget deficit yake dhi kawo 1 trillion. Omiyo joma dwaro sirkal kaka wadwa gisoko gifail gitemo all means ma ginyalo goyo go sirkal piny mondo ginwang'go excuses wach koro pine kowuondo jopiny ni Ruto ne dwa kawo 1 trillion mano ok en adieri. An awacho gigi kaluwore gi facts kendo awacho maler otieno ni 2023-2024 ne waduok 2022-2023 Uhuru nokawo 1 trillion. 2023-2024 nodok piny to 700 billion. Nyocha nodhi dok piny to 500 billion. Makmana nikech finance bill nogore piny koro biro 1 trillion. Omiyo gowino ok inyal wacho ni en bandia. Junior secondary school ok okel gi Ruto kikawo sirkal tikawo sirkal gi strengths gi weaknesses magi. Ok inyal kawo sirkal tiwacho ni ne nitie gowi koro ringo from gowino. Junior secondary school the current system iluonge nang'o CBC ok en gima nyocha Ruto emokelo. Ruto inherited CBC. Omiyo sama idwa go Ruto gi wach CBC to chaki mislead jopiny ting'amo somo maber. Mar adek wach mar social health insurance fund adwa na penjo to duoko wach aparo ni pok osomo social health insurance fund minimum thura michulo sani social health insurance fund benen 100 to mano wachulo mar NHIF ne pesa di nen 100. An gima wacho en ni transition mare an pok awuoye kata awuoye ni samo NHIF ni kwadhi e shift shan aduki samo wuok NHIF kwadhi e sha shift ni diere ka mane mawuoye pok awuoye kata sha shift ma diere ni madwa ni wuoye berne kata rajni pok wuoye adoro no tieno kwongo onyis jopiny advantages ma shift nigo. Transition ne nitie mar higa achiel mane ji move from NHIF to shift. Problem ma wan go kaka jo Kenya ritoga up to the last minute kok winjo kwa chako timang'owa wachako go koko. Sani as we talk eche moko tieno poko enroll gi e shift. Seche moko en owuon pok enroll kata nyathine e shift. Kiny koko odhi e osiptal to bro wacho nothing has happened. A lot mosebedo adjusted and transition is going on. An gima nyanyiso jothurwa ni waonge kod any other medical fund. Policy mar sirkand Ruto en building the bottom kadi malo. And that is why idwaro ni wantie gimiluongo ni primary health care. Primary health care king'iyo NHIF dispensaries no kobedo included. Health centers no kobedo included. Mane otieno mane level 2, level 3. So gimatimore en ni sani in the shift kawa bro move in shift waduto tibro nwango ni something like ambulance kiyudo kata accident salga kiteri nono ambulance no kibed charged obedo free. Stabilization kapo kibedo moved inyalo kata bedo nini gi flying doctors ting'e ni ok inyal bedo flown kapo kibedo ng'owa stabilized. Pesa mar stabilization at that level bro bedo no kibed oktiminadi okibed charged. Ka in gi ituo malaria bed ni
gine testing mar malaria en free. Okay. Yath malaria en free. Wabro kelo chenro mar SHA bang'e. Sani wawuoyo mane wach mar jalup jatend piny Kenya. Wawacho ni Ruto fail. Atemo wacho ni gik ma Ruto timo are very positive. To wang'iuru kik waketha ni gimoro amora mobiro wawacho ni gino rach. Nwach wa protect time ibono ka jolang'o odonje shifte, okuche odonje shifte, Mombasa odonje shifte, wan chien. Okay. To gik mabro biro kaka yien mabro dhi osuptal bro mana dhi kalure gi numbers ma watimo nadi Madekore. Okay. Omiyo an gima wacho tino ni kamarach to rach okonya wacho ni ber. Lakini wabede positive matin. Okay. Kik wabed ni wa oppose everything ne gik ma ng'ato timo. Waduoge mbaka mwagoyo ni sani. Number one, tarik 30 dwe mar auchiel higani Ruto noluongo joint media interview. Video nika ng'ata kos check Ruto 1 trillion. Ruto nowacho gi dhoge ni adhi kawo hola mar 1 trillion nikech o reject finance bill. Okane mawacho ene mawacho embo yiego ni nodwaro bilion 700 to nikech finance bill olwaro bilion 300 nadhi mano namba 2 an adwa niya samidwa gol king'iyo budget ndigi miluongo niya appropriations act appropriations act ni ndiko kuma serikal dhi gole pesa tax revenue gi loans and grants. Adwa nyiso siepna ma Charles odhi ong'iye appropriations act ma 2024 ma Court of Appeal no wito oko ni pesa mane Ruto keto ni jo Kenya dhi kawo kaka gowi ne 300 billion oyie no wuon gi sani ni gisekawo 700 billion. To gimomiyo iwacho ni Kenya kae chik wacho mano Public Finance Management Act section 15 wacho ni mondo ikaw hola e nying jo Kenya nyaki inyamana kawe mar timo project makama. Onyiswa maler niya ni gowi mano akaw ma 700 billion ni en project mane ma ofund mane gima nawacho ni shida nitie. To wach mawacho mar ariyo mar ni jowa mondo dhi register shift an ok awuoyo shift gi sharp buka discuss details mar gino. An nawacho mana niya in terms of priority gimo nego bed ni ng'iyo mokwongo kapok wawacho wach Gachagua ni en ni to jok mane tuo mosebedo katiyo gi NHIF gi kendo chudo margi en up to date. Jogi samwa timo transition ni wanyalo rito gi nade mondo wane ni thieth ma gisebedo ka giyudo ok lali. To mano gima Mheshimiwa Charles ok dwa wacho. To an kendo agone mos sani obiro ka ng'ama ochung' ne duond serikal e wuoyo mana mare en ratiro mare mar biro wacho kaka Ruto tiyo maber. An gima nyiso japiny ni ka Ruto tiyo maber dhiuru kode mbele anaonge tabu. To lakini jok ma wuoyo go jok ma interact godo wacho ni Willis serikali ni economic policy mare en mar lit e mowinjo pile. Kendo giwacho gi chir ni sani wachopo kuma lit mowinjo kawuono ng'eny malo lit ma winjo nyoro. To kendo lit ma dhi winjo kiny chal mang'eny malo lit ma winjo kawuono. Koro mai gima onego bed ni sama government communications head wuoyo mai kuma onego bed ni wuoyo joma piny ma ywak gi kik wuoyo kata Safina. Campaign bro biro mabro timo campaign mar Safina. To ana wacho ni sama adhi timo campaign ne ji 2027 ko luong elections kapok ochopo kanyo. Ok adwa yudo ka ji osetho. Nikech nok ginyalo yudo thieth e osuptande. To kata gima wacho ni SHA gi SHIF en siling 300 minimum. Penjiri ni minimum ni package mane minyalo yudo. Nikech package makano nyisi ni ati dental familia achiel dental imiyo siling 2,000. Maen mar nyiewo mswak gi Colgate. Mbaka mar SHA bro luonge jotelo gi Patrick Amoth gir mondo bi lakini Charles Owino adani udong mane mbaka mwagoyo kawuono ni. Bedo ni jalup jatend piny Kenya owuok. Wachno nyalo ketho winjruok mar Kenya Kwanza gi jo Mount Kenya. Luore. Ninga mowuok en Mount Kenya. Kose nani individual. Kena ni individual. En gi support marom nadi. Because jalup ker mokwongo en ng'ama nobedo e parliament tam achiel kende. Kasto ka tam ne mar ariyo to bedo jalup ker. Bro luore to jothurigi dhi kawe nade. Jothurigi dhi kawe maber. To to ker dhi yiero ng'a. Odhi yiero kendo ng'ama kuro koso bro yiero ng'at mowuok kamoro nwach siasa mar ukabila gi numbers to pod en important.
to koyiero ng'ama kuno ng'ano biro bedo gi influence machal nadi e sirkal to ng'ama owuok ni obiro bedo gi influence machal nadi omiyo mago te pod gin political dynamics ma will depend on kaka piny odhi to maduong' ahinya biro bedo en kaka itiyo kibedo gi misinformation kaina ma wadwa temo chuno go jopiny a lot of misinformation wach inyiso ng'ato gima ler but koro because of interest mare mar bedo jo opposition mar temo mondo hape mondo bede sirkal mabiro an gima wacho ni ka gimoro rach to rach but kik misinform japiny mondo tim the right thing thurwa kata mana sama ji dhi nyiewo fertilizer siling 2,500 ka jomoko wacho ni en kite yes inyanwang'o kata an abase yudo bag ma en kidi are you getting me but basically gima aseyudo out of maybe the 200 bags maseng'iewo nyaka ne achak only one emana nongo man gi problem ok inyal tamo ji dhi utimo mano ni en kidi ok inyal tamo ji dhi manyo ok inyal bedo negative about health program nwach ipingo the process but gima yiego and there must be appropriate transition you work from one system to another system that one I agree but nyaka watem kabisa mondo kik wabed gi misinformation ne jopiny gik ma positive nyaka wakaw kata mana wan kaka oganda ka gimoro biro e sirkal kana ko bedo ko hero sirkandno to ka gimoro biro maber e sirkandno nyaka wakaw gi maber okay omiyo siasa ma got ma Kenya bro luwore gi weche mang'eny bro luwore ni ng'ano mobiro no dibed no ber moloyo ng'amo wuok or ng'amo wuok no chal nade okay okil nitie joma wacho ni ma endi chakruok manyien king'iyo gik mono miyo gol jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua e od bura ma National Assembly kata bunge giwacho ni en tarubin ma koket kuom jatelo mora mora mantie sani to dhi ot imine ni ma chakruok manyien koso mato mana pek mar jalup jatend piny Kenya kende adwa wacho ni gima jenzi ne wacho ni aura for aura wakaw Rigathi Gachagua waket ka wakaw William Ruto poka chope kata wabunge wachagi William Ruto iwacho ni Gachagua nikech owacho weche mag Mount Kenya watu wa Murima en shareholders en onga marach wadhi wang'ie Ruto kwachi to ng'ie parastatals mo appoint heads CEOs mag parastatals king'io numbers mag parastatals mag Kenya ka gi CEOs mag gi titim percentage votes mag percentage mag jo population mag Kalenjin ibo yiro ni top leadership ma Kenya ka is parastatals Ruto miyo jogi mang'eny malo jomoko makido gini wach ni en wach tribe iwe Gachagua wacho ni Murima en wacho chagi dhoge sama gigo sesa manono thurgi mondo lombo go jogi go Ruto to kawo kalam to miyo jogi tich parastatal heads mage mosemiyo joluo ok chop kata ji 5 gisani wadhi e gimi wacho ni ati Gachagua yudo mwandu mang'eny e gini mosebedo gi machopo na kalibu bilion 5 Ruto nigi lope monyiewo piny Taraganya en gi lo Transmara monyiewo manamba lo moro Taita Taveta entiere gi lo Nanyuki ka Nanyuki Nairobi ka monyiewo sama osebedo rais pesa manonyiewo go lope golo kanye mwandu ma Ruto oserodo sirikand gi chakro bed rais gi mwandu ma Gachagua oseloso chakro bed jalup rais Ruto oseyudo mwandu mang'eny malo Gachagua kendo gike dhi maber koka pesa kone to ana neno ni samowere Gachagua ni to mai ni kura wuyo ne oganda luo ana onge shida gi jaluo moro moro mantie ka Ruto gidhi mbele kode onge tabu ana kwa gi mani nyise uru mondo mi jaluo deputy mare kata running mate mare an sama ng'en jo Mount Kenya osewere gi Ruto ni gin bende gidhi bedo gi paro margi ndo dhi manyo gini nade formation mage mo dhi bet godo partners mage mo nya wuotho godo mine ni winjruok gi Mount Kenya dhi kethore macha to se kethore kan dhi kethore macha to se kethore ng'ata achiel macha okethore mokwongo tarik 25 dwe mar auchiel kane Gen Z odhi bowang'o parliament sirikand ni wacho ni oserumo gi jopiny kendo en je Mount Kenya en karo bed jaluo obed kata mana Mluya ne gisewere gi sirikand ni makata kade bed ni Mount Kenya nigi mor gi sirikand ni sama ni riembo Gachagua tich wajumbe ma Mount Kenya no dagi dhi public participation gi giwegi mano dhi jika MP matetuche jika MP ma moruok Nyeri ka ebende mama moruok Maragwa ka jok mano dhi piny owacho ni wanto wawinjo jo piny ok udwa Ruto in fact jogi ne wacho ni kufa dereva kufa makanga kufa kamagera
kama gera en wajumbe MPs mage passenger mon Kenya giruto sewere koro wan kaka oganda luo wapenjre niya sirikal biro manyien wan kanye wadhi go kwandwa nade baba di chungo so dhi eyu okay to sama baba onge ni no dhi eyu no onge ni to ngamo nyalo deputize ana asayo jok mantie UDA jo mantie Karuto gi ni nyiseuru ni mondo ibo miu running mate majalu kaka Charles Oromogo ma wuda lego mathiri ngenye an bende sama makra gi wanjigini emane wando gi wanjigo kwa team tribal politics onongi economic liberation an be amak nukoni ching ma ji dhi debe joluo bedo ni irreducible minimum marwa matin mogik wantie gi Wilson Otieno ka wanjigi koni wan gi Waongo Karuto koni koro wada pimo gi policy ng'awa man gi economic policy maber manyalo ko uchumi mar piny ni odhi time nang'o ok mora mar baro wach ni ati mama mboga 10 billion boda 50 billion nyiso wake dhi time kuma pesa ni dhi wuoki koro ka ng'ato pod waro timo analysis mar siasa based on tribe to joluo bedo kuma wacho niya wan e gimiluongo ni win onge lal ka joko yudo wan gi wuoyi mar bo tiro agenda marwa e sirikal saman ba yude kana ng'ana madhi yude gini ocho matir gisafina anyisi ni gisafina nani meli ni asare ngodo piny ngima to meli ni ji to donje mang'eny ji mawacho ni meli ni kwang'e economic policies mage gin gi ideas manyalo loko sirikal kata dak mar japiny in terms of opportunities ka gidwa time sawa koro mawa wango Charles koro wacho nyaka yie ni mondi mi duok wach matin oluwo ng'ane Wajigi ng'ama nigi mwandu motimore marach ni kata polis manya ni to en e ode to kinyal yude mana pogwa magi weche mwandu kwa Kenya en gima obiyo kil riambo ni Karuto nigi lota veta to en gi Nanyuki to en gi Masai Mara ni mago ya kanyocho ng'iewo nokong'iewo gi kata ka en deputy president okakwano manonyeo ken deputy president makata koro ng'eny kata by the moro mapoka wacho nitie moro kendo na wacha kae maduong' malich mane ji gore 5000 oriwinjo to ot mosiep ni ogero malich ma polis ok nya yude to ko wacho no and I just wish you the best of luck kiyudo sirkal ok ni wan joma tanga but kiyudo sirkal to we support government mari because wadwaro ni sama ng'ato yudo sirkal to support government mondo ka sirkal moro chieng' moro kendo chak iwene ng'ato inwang'o ka sirkandno odongre maber makare motegno to wan kaka luo nanyisi ndaloga biro ka ni jakom biro biro e UDA directly or indirectly onachaka nyiso mando ni wacha die nachaka nyiso ni siasa pod en tribal sama jo Mount Kenya wacho ni gin jo Mount Kenya Embu Meru kia Jogema wabende wan Nailoti omiyo kili wan wa support Ruto based ni en Nailot wadwa kendo history ma Kenya kanyiso wan ni nyaka ne wachak historia ma Kenya 1952 ni wabedo gi emergency ma jaluo ja Kenya mane osomo tijo kil kaka in mane osomo na London mane nigi certificate manyalo practice e Commonwealth then mane argues kode kende mane okil mar okuyu mane oyalo gi during Mau nyaka Dedan Kimathi giri iwinjo ka wachopo 1960 sama koro wach ni dwa miwa telo jo British oyie no dingo bed president joluo no bedo patriotic magi wacho na pana wakel Jomo bang kachopo 66 gibalo dinga ne ga ideologies mag communism Agnes Kodeko chako tho 67 Boya mane chief unionist mabende emano ya lift nitie barua moro mazakwilete ga kama ng'ane Jomo ndiko ne Boya ka ene jela ni mondo Boya okony nyithi chief Mahuhu mane ore wuon Mama Ngina mondo tergi America and kane chopo kata mana 2002 kendo Raila gini ochako keto Kibaki but Okuyu pok ogono kura Okuyu mene nomowuotho pok nogone luo kura nyaka nene mokine ka en bibedo chakruok gibigonwa ginyalo nyuomo wanyalo nyuomo gi wanyalo timo ohala kodgi to kura to podi matin okay so
amendekana ko yudo deputy president en mubro bedo impeach daga poko tiko wigade agoro tieko wachno sama mawango go en ni kane chopo 2007 Jolango is the first community manogo kura 100%. Omiyo ananya koni kuno to beda okwanya keto tongwa e basket adiwa. Chiel jowa moko bede safina, jowa moko madwa bete DP obede DP. Okay. Wach mane essence mar multiple democracy. But at the end of the day kakaluo. Nyaka wari remember ni kama ngat mora nitie. Nyaka wari remember community marwa. Okay, no kabela. Okay. But charity begins where? At home. Omiyo anka omini ni oyudo. Akabi which quote mar dhire. But gimo kabi no tem. Ni mondo wadar kama wantiere ni. Nwadhi manyo sirkal moro manyien to already wane sirkal. Okay. Mae mwabro deal go mane akwayod mano kata embo yiego wach mogik dakika chieng. Wach mogik wacho niya. Number 1 sami wacho no kuipogo ne Raila kura. King'iyo kura maiga mokalo 2022. Ng'ama nogo ne Raila kura mang'eny mogik ne Jaluo. Namba 2 ne Okuyu. Karibu 850,000 votes. Mano ne jo Okuyu manogo ne Raila kura. Then number mano wacho kende niya. King'iyo sirkal ma Kenya ka chakre 1963 ma wacho no. Onge chieng' ma Jaluo osegabede sirkal ka partner mare okeno Okuyu. Jomo Jaramogi. Tu kaso Jalango donjo ne Ruto na bi. Oh, Jalango donjo. To Moyo otiyo gi Jakikuyu. Kaso wacho potuoto. Sirkal en mara Raila Kibaki. Modhi nyaka 28. Uhuru nodonjo kae Jalango Jakikuyu. 2018 Raila Moso gi Kibaki gi Uhuru. Obedo Jaluo Jakikuyu. Kata kane nan shika mano. Sani Jaluo ni oko. Onge chieng' ma Jaluo osegabede sirkal ma Kenya ka. Ma partner mare okeno Okuyu. Koro an gima wacho katieko niya. Wang'iuru interest manyagolowa e chuodho montie sani ni. Point 0 to point B. Okay. To kara ken ni ati bedo gi Jakikuyu no mondo wariyo. En sasa an interest. Okay. Kasa magin gi low interest margi no. Wan bende to ka wach kina wacho niya. An ok wacho ni ji to bioluwa. Joma do bete UDA ka Charles obeda beda. Joma do bete ODM bende obeda beda. An ko makwayo ng'ama na piem go na wacho ni en Gachagua. Maja setikrago. Gikel na machielo. No Charles Owino jatend dag tudruok mar serikal kata NCC mar National Communication Center to Willis Otieno gi Enokil kendo en jalup jatend Safina Party. Mane kama we chenro mar bush jopinyero kama ne nyako mkete Ramogi TV ka an kaka pile nyinga Trevor Obija jandingo panga janyakach dendo nombija taya nyakuwar guoko cha pesa unindo maber jakama. Soka tuliambia ulisi aje. Mara ya kwanza sikuamini. Huyo mama akarudi tena akanipigia mara ya pili. Akanitumia directions. Yes. Ndio nikaona kuna kaukweli. Umefikiria matumizi ya pesa mumbwa? Eh. Unapanga kufanya nini? Kuanza biashara.